Yochomko bende Skund sekondari ma Yiera mixed a sub-county ma Ugenya e kaonti ma Siaya. Olor apoya nono bang' jopuonjre mag Skund nendo ng'anyo okinyi ma kawuono nende. Jopuonjre gendo no bago ng'anyo mamuol mane gikwedo godo japuonj margi maduong' Moses Okanda. Mane giwacho ni ta skul nendo yo marach malich mokalo. Kendo ne gidwaro mar mondo mi wil japuonj nendo kigolo kanyo do tere skul machielo ne kaluwore kod yo ma ok ber ma gineno ni otayo godo skul nendo. Mako kuom gik ma jopuonjre go endo ne ywago en wach nok mar chiemo e skul nendo mane giwacho ne imiyo gi chiemo matin malich mokalo ma ok nyal romogi. Ne giwuoyo jopuonjre go endo ne wacho ni kata mana migago mara saa 9 kata mar odiechieng' ok migi e yo makare. Ka bende kano wuoyo wach achiel nogo endo jotelo mag migawo mochung' ne weche mag somo bade ma sub-county ma Ugenya mane otelnegi kod director mar TSC Benard Orwasa ne ochopo e skul no endo kendo golo chik mar mondo mi jopuonjre go endo odhi pacho kendo olor skul no endo apoya nono yo machalo kamano endo kapod ing'iyo yo ma inyalo tiek godo wacha midhiero ma jopuonjre go endo ne ywago ne gisebedo ka gineno go endo. After the decision of the board will have been reached, then we shall communicate with your parents on now when you can resume, but again immediately. So as has already been announced, from 2 to 3 we will go home, and as to when you will come back, we are going to communicate through your parents, okay? Yes. So don't come before you get an okay from the school through your parent or guardian. Kata kamano jopuonjre ma ikore ne timo penj ma klas 12 KCSE to ne odong' e skul kunendo kendo gin ne ok omigi thuolo mar dhi pacho. Ka joma ne omi thuolo mar dhi pacho gin mana jo klas 10 kod klas 11 kende ma ne odhi pacho. Kama moko to ne jo klas 12 ne odong' kaluwore kod wach penj margi mar mock madhi nyime gi lak seche gende. For the form 4s who are going on with the exams, as we have heard again, you remain behind. The teachers are on duty. We shall also be here closely monitoring everything in this school until full stability and resolution to whatever issues are there is reached. So form 4s munaendelea kubaki na kuendelea na mitihani. Oringo